Jodak ma Kandari sublocation e Nyakach, kaunti ma Kisumu, ywagore ewi nok mar pi maler e gweng'no. Gino machunogi mondo gihaw pi kuonde maboyo kind kilomita 3 nyaka 7 ka gichulo Sh50 ne pong'o pi e kube ka kube. Kaka lipota mara Millicent Odhiambo leronwa gikoni midhiero mar nok mar pi medo jimbore tok chenro mar ne keyo pi e gweng'no manosidh higni 7 mokalo. Kotend kaunti ma Kisumu chung' kar tiende are higa ma 2019. Otieno sa apar e udi kwa biro riede pi. Sa apar ni ngima wani at risk. Nekech wanyalo romo gi jokuoge piny mar Kandaria ka jokuoge wuotho otieno. To bende miyo nyalo romo gi baba modenyo otieno matimne agwambo. Mae chal mar ngima jodak ma Nyakach Kandaria odiochieng' ka odiochieng' ka gihaw pi. Picha moko kamine, wuone, nyithindo koda kadeye neno malich bang' keto kubni kod ndopegi e lai marabora ka girito pi. Laino magikoni gichako loso kogwen kar sa 9 okinyi weyo kamoko kuomgi jony machunygi jogi mawuok dog pacho mondo kiny gichak kendo. Moko kuomgi mawuone to picha mako katweyo kubni ewi boda ng'wech tero gi manyo pi e tong' Kisumu gi Kericho e ka giyud pi maler mar modho maginyiew Sh50 kube ka kube. Jodak moko to tiyo gi punde e manyo pi. Mae chal mar pi magitiyo godo e tedo kod luoko. Kamae e chal mar pi magitiyo godo e luokruok. Mine kotelnegi kod jalup ruoth ywago midhiero mopogore mayudogi kaka mag bembo e kind mamoko e seche magidhi manyo wach pi kogweno sirawende. Ma pi munene tokwani mane pi mamon lare. Sa apar mon osepango ka lain. An onego ni anindo to koro chulo ni nyaka bi e dho pi mondo apog mon gi mondo amigi namba mondo kik gilalre e weche pi nikech asebedo gi cases mag rape. Dhako ne dhi omo pi kochopo dho freji koduogo kama to jomoko make gi e yo. Waonge kwe udi, ok waninde udi. Kata wanindo to chuny machandore achanda kendo mano oseduoko minsko mag udi piny. Sani mine mang'eny onge nyithindo nikech kata inindo to ionge kwe mar yudo nyathi, iparo pi. Pi an gi shida kabisa. Jogi duto dhiambo gin kuoma kate, agidwaro pi. Jogi duto ni kuoma kate. To kaka anyalo timo onge. Tayudo ka tocho pong'o dala kidwaro pi. Wuone bende ywak ni wach pi miyo mondegi weyo gi piny maru. Monj kod jomaundu bende yudogi kata mondegi ka gidhi lawo wach pi nikech rochruok arita. Ndara ka jokuoge nego wa. Insecurity wango Kandara rach. Mon be weyo wa nikech pi. Tiega no odhi manyo pi. Sani 4 days pok dhako biro. Koro penjo mana go mano chi pi koso jaoda. Tiere kuonde ma jo pikipiki ome pi to gikelo ne ji to kokelo ni ma mtungi ochope dala ni to nyaka chule Sh50. Giyango ni bende komedore kod oro wach pi miyo jamni tho kendo mondo gi kata dhi nyime kod chenro mag pur e yo malong'o e alworano. Koro sani yudo ka jamni tho nikech oro mantiere. Weche mag pur osehinyore nikech kata lot koro nengo ne obet malo, puothe otwo, onge pi madiol kata lot ni mipidhe bathot. Kotelnegi kod ruoth makono, giseutend kaunti ma Kisumu magikoni nyaka ne sidh gedo mar tangi mar keyo pi e gweng'no. Are higa 2019 nyaka sani, chenro no pok ne otieki. County government osebedo ka tie project mar pi mane gigero tangi ne pipes o lake community te to tank pok orumo nyaka sani. Lipot mane giyudo wacho ni chenro ne oserumo. Kata kamano gin kaka jodak gilero ni lipodno en miriambo madhole dhi manyasani wacho ni kwa ground vitu ni different. Wasedhi mang'eny kwa penjo Ministry of Water Chief Officer mondo ginglos nwa gi fix problem mar pi e East Nyakach podi nyaka sani. Kuom mano kanisa ma Kandaria bende golo ywak ni midhiero mar pi koro omiyo nyirombe olal miru ok dhi e ute lamo gino machuno gi manyo gi mana e miregi. Wach pi ma Kandara ni endi duokonwa nyirombe chien nikech gikwongo dhi e pi gokinyi sa 10 kwa gibuo gibire kanisa moko ok lewo chuth koro giweyo gibie kanisni. Kwayo gi ne tend kaunti ma Kisumu chalo kamae. Pigni buro nego wa mine wa monde kende ninda i aora kuondego. An kata jaoda kuma nitie kawuono akia. Fuel kenda ke omo pika fuel Sh100. Inyiso ni pi ni ka nyalo kunywa bohol.
okunywa boholo kelwa tengni madongo dongo mondo gurwa ka nikech gweng'wa ka kata ndara ka ka nyoche konege wuodwa moro ka wanindo gi dhiang' e ot pi kidhi omo dhedo be kima inegi dheri no. Kane launched the project e Sigoti Health Center in the year 2019 ni wachonwa ni project dhi tieko higni 3. Tam ni mokwongo orumo kapok otieke. Tam ni mar 2 idhi tieko kapok orumo kendo. To wan to wawinjo wache ground ni report mini project ni oserumo. Iwachoga ni pi en ngima, kata kamano ngero no to dhi ataro kod ngima jokandaria mayuago dau nikech midhiero mar pi magilawo maboyo kakae en achiel kuom kuondego ma jodak mawuok e ward Sariyo e gweng'ni lawe pi gino maketo ngimagi kumarach mar gamo tuoche nikech gitiyo gi pi mochido kod rocho arita margi. Kwayo margi en mondo sirikand kaunti ma Kisumu owinj ywakgi, oresgi gi pi mondo ngimagi odoge wang'e kaka pile. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kandaria, Kisumu County.